Nikech ang'eyo ni usetiyo kode kopogore weche mag telo, but usetiyo kode kaka ng'ato gi ng'at gi chal machielo. Migosi Raila Odinga noyuda ka an e University of Nairobi. Noyudo ka chieng' moro gokinyi mang'ich ka an e Radio Ramogi, nago mbaka gi rowere kawuoyo kuom telo mar joma tindo. Noyudo ka koko oyiera bedo jatend rowere e University ma Nairobi. An ema natieko eka bang'e owadwa ma Babu okawo toka. Koro kane an e redio, jaduong' moro ne achiel kuom jodongo mag Luo Council of Elders niluongo ni Odote Kojem. Jaduong' mosenindo Odote Kojem. Nowinjo ka an e redio to gocho ne jakom. To wacho ni awinjo nyathi moro kawuoyo ka, kapok iromo kode to adwa ni mondo irom kode. Jaduong' Odote Kojem nogolo Honorable Peter Odoyo ma former MP ma Nyakach kendo ne Assistant Minister mar Foreign Affairs ma Nyasaye oyie watiyo kode e sirikand Uhuru. En gi an ema ne jakom oyierowa ka waa e piny Luo Nyanza ka wadonjo e sirikal as assistant ministers kata chief administrative secretaries. Koro Peter Odoyo kaachiel kod jaduong' Owino Ogendo Bigi nobiro momanya e mbalariany ma gikawa ma gitera ir jakom. Kane gitera ir jakom to naluongo rowere mamoko. Nwadhi maromo gi jakom, ng'ama nyinge lich ma humbe lach. To kanaromo kode tayudo mana ka ng'ama muol kendo ma jahera. Tok mano to koro wasebedo kaka wuoro gi nyathine. Atiyo ne jakom katieko university, atiyo ofise, ka wachako CORD, wadhi e CORD no, an ema ne an youth coordinator mar Kenya mangima moriwo ODM, Ford Kenya gi Wiper kane wamanyo loch mar Migosi Raila Odinga 2013 mane ok ochopo. Bang'e no Migosi Raila Odinga nondiko na recommendation letter malich miwuoro manokonya mondo ayud masters scholarship kadhi somo England. Kendo e sama ne an e skul, sa ka sa kane en London, ta Bristol kuma ne antie, wadhi wabedo, wago mbaka kendo waporo wach kaka wuoro gi nyathine. Miyo nowe bedo kata jatenda mobedo kaka wuonwa. Kane koro chopo sa mar keny kayudo nyamkamba, tatero ne ni jaduong' nyani inene nade to some to pime kaka jodongo pimo mond yawuotgi. E nojawach ni ing'e ni nitiere ma kikelo tanyisi ni ma nyako to ma kikelo to ma dhako. Koro kong'iyo to wacho ni ma dhako kik ideki. Ndalo mang'eny nwadhi ma koro wabedo osiepe kendo wuoro gi nyathine. Omiyo lal mar jakom en lal maduong' ne an. To ok adwa kelo lit mar lal nene an no nikech ok onyal loyo lal moganda mar Luo obedo go kuom wito Migosi Raila Amolo Odinga.